Nyasaye maduong' erokamano, Nyasaye maratego mosetimo ng'wono. O, Jehova ochako miya thuolo mondo achopie e Lolwe TV ka okinyi mondo alerie kuom wach ma Nyasaye osemiya. Okinyi ni adwa somo weche ariyo mondiki e Muma o, e buk mar Wuok 14 kod buk mar Wuok no podi 15. Buk mar Wuok 14 chako somo 10 nyaka 18 maluwo. Kane Farao ochopo machiegni, jo-Israel noting'o wang'gi moneno ka jo-Misri lawogi machiegni, mi ne giluor ahinya, kendo ne giywak ni Ruoth Nyasaye. Ne giwacho ne Musa niya, Donge liete ne Misri? Ang'o momiyo ang'o momiyo ikelowa oko e thim ka mondo wathoe? Koro neye gima isetimo kuom golowa Misri. Donge ne wanyisi kapok wawuok Misri ni gima kama biro timore? Ne wakweri ni mondo iwe wati ni jo-Misri. Da obedo maber ka wan wasumbgi moloyo tho e thim ka. Musa nodwokogi niya, Kik uluor, chung'uru motegno, mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuononi. Nimar jo-Misri muneno kawuono ok unune kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling'uru aling'a. Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa niya, Marang'o iywakna? Wach ne jo-Israel odhi adhiya nyime. Kaw ludhi irie e nam mondo nam opogore koni gi koni, eka jo-Israel ong'ade kawuotho e lowo motwo. Abiro jiwo jo-Misri mondo oluw bang'u. Nyinga noyud duong' kuom loyo Farao kuom loyo Farao gi joge mag lweny gi geche kaachiel gi joidh farese. Eka jo-Misri nong'e ni kara an e Ruoth Nyasaye ma aloyogi. Buk mar Wuok no 15 chako somo 9 nyaka 12 maluwo, jasikwa nowacho niya, Analawgi mi anajukgi, anape mwandugi kendo anayak gimoro amora ma adwaro. Anawuodh ligangla kendo anatiekgi gi tekona. To in, a Ruoth Nyasaye, nikudho muya achiel kende mi nam noimogi. Ne ginimo ka nyinyo e apaka madongo. A Ruoth Nyasaye, ere Nyasaye machal kodi? Ere ng'ama ler ka in? Ere ng'ama chal kodi manyalo timo honni kod timbe madongo miwuoro? Ne, nirieyo badi ma kor achwich ma piny nomwonyo wasikwa. Mano e wach kende madwa nalosie kod okinyi. Kului mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo, Jehova mar auma. Yesu erokamano kod okinyi, Jehova misetimo ne an. Isetimo ng'wono jabura ma ono, ichak ikelo ya Lolwe TV ka mondo achak alere wach Kristo miseketo e chunya. Ka an ka Wuoro maler, aketora lweti Nyasache muma. Iuma kod tekoni, Roho mari mondo ochiela. Jawinjo bende aketo e lweti, en bende ume Ruodh muma. Kwalamo toke Wuoro maler, tichung' kode irad kod dwaro mar chunye, itimne kaka Nyasaye, ka nyinge yudo duong' mana kuom yie nying Yesu Kristo nego Ruodha. Amen. Agoyo ne Ruoth mang'ongo erokamano, Nyasaye maratego marahuma mosetimo maber kod okinyi. Okinyi ni ang'eyo ni Nyasaye osetimoni maber kendo kata kama ibetie no to ang'eyo malong'o ni in kod erokamano e nyim Nyasaye nikech Ruoth osebedo ni Ruoth kendo isebedo ni Nyasaye e odi nyaka e ohandi nyaka e tiji nyaka e dalani nyaka e dwaro mar chunyi. Okinyi ni Ruoth ochako kela Lolwe TV ka mondo achak alerie wach ma Kristo ma Ruodha oseketo e chunya. Omiyo kaw kom ibed mos iwinj wach bang'e wabiro lamo kodi Nyasaye. Wach ma somo e buk mar Wuok 14 kod 15 Muma loso kuom jo Farao Farao kaachiel kod jo-Israel kane owuok e piny mar Misri. To Muma luwo ni odiechieng' moro achiel kane ginie wuoth gidhiyo e piny mar Kanaan, piny mar singruok mane Nyasaye osingo ne kweregi. To Muma wacho ni kane gichopo e dho nam makwar, to Muma wacho ni jo-Israel noting'o wang'gi malo. To kane giting'o wang'gi malo, ne gineno ka jo-Misri biro kod geche mag mach, biro kod farese kod giga lweny matek kalawogi matek mondo mi okaw ngimagi. To Muma maler wacho niya, jo-Israel Ang'o paro Nyasaye ma giywak ni Nyasaye e dho nam kanyo, ma giloso kod Musa ka gikwenjo Musa niya, Musa ne wakweri mondo kik iyie wawuog e piny Misri, nikech kata kane watiyo matek to ne wanyalo chiemo, to ne nitie kuonde ma bende kata ka watho to ninyalo ikwaye, to ne wakweri mondo kik igolwa piny Misri. Kata kamano ne iwacho ni Nyasaye mar polo loso kodi mondo igolwa piny Israel kiterowa piny Kanaan ma ruoth nosingo ni kwerewa. To ne kaka jowasigu osebiro kod teko. Ka jo-Israel ne rango mbele to ne gineno nam makwar, to ka jo-Israel rango chien to gineno jasigu mabiro kose igi osewang' koting'o gig lweny koting'o gik madwa tikogigo. To ka ang' jo-Israel oywak matek nikech ka giting'o wang'gi ka girango mbele to gineno nam makwar ka nie nyimgi maonge kama inyalo luw, to ka girango chien to gineno jasigu. Mano nochopo e jo-Israel e ywak mane giywak ne Musa ma jatich Nyasaye ma ruoth nolosogo mondo odhi ogolgi e piny mar twech, e piny mar Misri, e lwet Farao. Muma ler wacho niya, ka gichopo e dho nam makwar, ka gineno ka wasigu biro, ka wengegi olokore remo, ka mirima mager odonjo kuomgi, ka gisewacho weche ma giwacho ni jogi nyaka watik kawuono. Muma ler wacho ni kane gichopo e dho nam, jo-Israel ochopo kama onge onge mbele, onge wang'a yo ma ginyalo luwo ka gidhi mbele, kama ginyalo dogo chien bende onge. Chien ka girango to gineno jowasigu ka biro kose kose gi osewang' ka giseting'o gigo lweny mondo gitiek ngimagi. To ka girango mbele to gibende gineno nam maonge wang'a yo minyalo luw. To Muma ler wacho ni ang' giywak. Muma ler wacho ni giywak ne Musa. Giywak ne Musa matek ka giwacho ni aye Musa, ne wakweri kapok wawuok e piny Misri, ni mad ne wewa weya mondo wati tich matek to wachiemo, mondo wati tich matek to kata kwatho to wanyalo yudo kuonde minyalo ikwa. Ne kaka ikelowa thim, wadwa tho ka guogi, ibiro chamwa, ibiro ikwa ka guogi, onge kama long'o minyalo ikwae. To Musa kowinjo mano, Musa be nogo chonge piny, oparo kuom Nyasaye manyo loso kode mondo odhi e piny Israel, mondo ores jo-Israel e piny jowasigu, mondo otergi e piny Kanaan kama ruoth nosesingo ne kweregi. Muma ler wacho ni Nyasaye oneno ka Musa ywak, to Nyasaye ogo dwonde piny to onyiso Musa niya, marang'o iywakna? Kon jo-Israel nowe ywak, gia malo mondo gisud nyime, nikech jo-Israel jo-Misri ma gineno kawuonogi ok gibi chak gine kendo. Abiro kedo negi to gibiro neno loch mara Nyasaye. Muma ler wacho niya, Nyasaye okono Musa ni neno luth ma in go, chwad ludhone e pi mondo wang'a yo opogre, mondo jo-Israel okadh loka. To abiro jiwo jasigu kendo abiro miyogi chir kaachiel kod teko mondo giluw bang'u. To kawuono ni jo-Israel biro ng'eyo ni an Nyasaye kasetieko jo-Misri malawogi mosechwado lwetgi mondo otiek ngimagi. Muma ler wacho ni Musa nochwado nam kaachiel kod luth mane ging'ado loka ma wasigu nodong' e nam chieng'no. Gima dwa nalosi kudu okinyi en wach mayot ma ng'ato onego winji mondo iwinj kama wadwa dhigo. Akwayo mondo ibed mos mondo iwinji wach ma Ruoth Nyasaye osemiya. Ang'eyo ni nitie ji mang'eny ma nyowuokie dala kodhi e pango kata kodhi e tije. Kata kamano, jasigu nyolawogi matek kowuok kod dala kama nyo giwuokie. Wan kod ji mang'eny ma nyosebiro e pango e Nairobi ka, kata e Kisumo, kata kama nade, kata e Mombasa, kama ng'ato nitie. To ka ng'ato nyo wuok dala, nyo wuok kowacho niya, an asewuok ayombo wasika, we adhi mondo amany gik mabeyo, mondo achak aduog e dala. Kata kamano jasigu mag jo, mag jo Misri nyolawogi matek. Gin jasigu mok dwar gik mabeyo matimore e ngima dhako, matimore e ngima dichuo, matimore e ngima kijana, matimore e ngima dhako. Giseneno future ni ka girango kuma idhiye, gineno kichiegni chopo e singruok, gik ma ruoth nosingo, ichiegni chopo e singruogi, gik ma Jehova nosingo, ichiegni mako kod lweti. Wasigu koneno kata kochiegni chopo e gige mag singruok, wasigu joaga malo ka gin kod ich wang' matek, ka giseloso ka giwacho ni dali to wadwa lawo, nyaka watiek e ngimane, nyaka wamaki kawuono ni. Wasigu nowuok e chieng'no ka jo-Israel nochopo e dho nam. Nam Makwar mondo ging'ad loka gidhi e piny singruok, mondo gichopi e piny ma ruoth nowacho ni en piny mar chak kaachiel kod mor kich, en piny maonge thagruok, en piny maonge tuoche, en piny ma ruoth nosingo. Ka jo-Misri nang'o bedo piny to giparo ni adiera jogi nyowa mako, jogi nyotiyonwa tich matek, jogi nyokomonwa, jogi nyopuronwa, en ng'a mabiro tiyonwa? Jogi onego walaw mondo waduoki e boma, mondo wachak waduogi e kambi, mondo gitinwa tich manyo gitiyonwa. Wan gi ji mang'eny manyosewar, kata ka nyosewargi kamano, lagi chunje manyotiyo kodgi, nyowacho ni adiera jali kata Nyasaye odade lwetwa, jali wabiro lowo, jali wabiro mako, jali wabiro keto e twech kendo. Wan kod ji mang'eny malagi chunje nyosemako mochako keto e twech kendo. Kata kamano kod okinyi akelo ni jal manyalo goli kendo. Wan kod Nyasaye mano kono jo-Israel ni winjo Musa kono jo-Israel nowe ywak. Nitiere Nyasaye gokinyi. Okinyi awacho niya, dhako ka disebedo kiywak kaw gik matek matimore e ngimani, matimore nyaka e kenyini, kata kibede e odi kanyo tipenjori ni adiera wan kod gik mang'eny manyalo miyo pi wang' dhako chwer, ma kata kobet koketo chiemo to chiemo nade, ere kaka dochiem? Gik matimore e ngimani ok oyiene mondo ochiem gono mor. Pi wang'e onyalo po kawuok awuoka nikech gik matimore e ngimani dhiere, gik matimore e ode dhiere, gik matimore e par min gi dhiere, gik matimore e koth min gi dhiere. Omiyo kobedo to pi wang'e nyalo chwer, onyalo po koywak kata kama obetie. Jo-Israel noywak chieng'no ka giparo kaka Ruoth osemwomo kodgi. Teka wasigu bende obiro. Muma maler wacho ni ne giywak. Musa bende noywak ne Nyasaye kokono Nyasaye ni Jehova, Jo-Israel ywakna, ere gima datim? Teka ang' Nyasaye oa malo to kono Musa niya, kon Jo-Israel nowe ywak, gia malo mondo giwuothi. Iwinjo abiro gokinyi mondo awach ni dhako niya, iseywak ywak oseromo, dichwo iseywak oseromo. Nitie kinde mag ywak to nitie kinde mag chungo mondo ng'ato owuothi. Ni ka ng'ato osefwenyo kuom Nyasaye, Nyasaye okono Musa niya, kon jo-Israel ne we ywak, gia malo mondo giwuothi. Kawuono gibiro neno Nyasaye. Ka ng'ato oseng'eyo kuom Ruodhwa, ka ng'ato osefwenyo kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, ka ng'ato osefwenyo kuom Nyasaye mowacho nang'eyo Nyasaye, jal ma nyodada e lwet wasika, jal ma nyogola piny mar Misri, jal ma nyogola thagruok mar dala, ang'eyo Nyasacha nitie, jal biro muomo koda. Iluonge Nyasacha muomo, iluonge Nyasaye maratego, Jehova manyalo muomo kod dhako, Jehova manyalo penyo kod dhako, ma kata wasigu chwado lwetgi, ma giramo ni gima ber ok inyalo neno. Nitiere Nyasaye maratego, jal marahuma, jal ma bade otimo teko. We awachni kod okinyi sani ni kata wasiki oselawi kaka ne gilawo jo-Israel kochomo piny mar singruok, giwacho, wasigu owacho ni jogi wabiro lawo go gibi chopo e piny mane ruoth osingonegi, wabiro makogi e dho nam kanyo. Ne giwuok kod mirima ka wang'gi otimo remo, ka giting'o gigi mag lweny, giwacho ni jogi wabiro mako, jogi wabiro tieko ngimagi kawuono. Muma ler wacho niya, ang' gifwenyo kuom Nyasaye, giywak e nyime Nyasachgi, Nyasaye mane ogologi e piny Misri, e piny mar thagruok, e piny mane gitiyo matek, eka gichiemo, e piny mane gitiyo matek, eka ginyalo madho chai, e piny mane gitiyo matek, eka ginyalo rwako nanga. Giparo kuom Nyasaye, Nyasaye maratego mane oloso kod jatichne Musa. Muma ler wacho niya, ang' giywak ne Musa, gikono Musa ni donge ne wawacho ni kapok wawuok e piny mar Misri ni donge de weyowa aweya, donge kuonde ma Misri kacha nyo nitie kuonde minyalo ikwa, kendo ni kata nyo watiyo matek to nyo wan kod geno ni kata ka watho to nyo nitie kuonde minyalo ikwa maber. Ne jo Misri biro, jogi dwa tieko ngimawa, ibiro wabiro tho ka guogi, onge gima wabiro timo. Jehova mar polo nitie, abiro mondo awachni kod okinyi ni kata wasigu osea malo, law ngimani matek dhako, iwinjo, kata wasigu osea malo, law ni ngimani matek dichwo, kata wasigu osea malo, gichwado lwetgi gi ramo ni gima ber minyalo ne daleni kanyo onge. Kawuono abiro kowachoni niya, ni nitiere Nyasaye maratego, jal maratego, jal marahuma, onge gima osetamo Nyasachwa. Kata okinyi kawuono awachoni ni kata wasigu mag dala nyoluwo yie boma mama, kata wasigu mag dala nyodagi mochwado lwetgi giluwi nyaka e ohala. Wan kod ji mosechako ohelni mang'eny. Dhako nyochako ohala mar omena, ohala mar omena wasigu nyoluwe ma ohala nonyogore piny. Nyichako kendo mar oduma, oduma bende nyo opodho. Wan kod ji mosechako ohelni mang'eny, ka gichako ma to wasigu luwe, kochako ma to wasigu luwe. Wan kod chuo mang'eny ma bende osekendo, wasigu nochwalo lwetgi ni kata dhako mibiro dako bende onge, kikendo ma to wasigu golo, kendo ma to wasigu riembo. Nyaka mon bende wan godo ma wasigu nochwalo lwetgi. Omera, kata kirango nyithindi, in jaduong', kata kiranga nyithindi onge moseyudo dichuo manyalo dak godo. Nyagri kokend kadem kuro nyoringo ae ma kata gima nyotime malong'o kata kubedo piny kunono tuneno ni adiera onge gima nyogole. En jochiende mag dala nyolawe matek mochwado lwetgi ni gima ber ok obi neno. Dichwo midakgo ok obi dakgo, omiyo iluongo gi dhi oduogo e gwenge gin joko mocha. Kawuono kod okinyi awacho niya, nitiere Nyasaye maratego, jal mara uma, jal mara ono, en Nyasaye mapok olo. Iluongo Yesu Ruodh Omuma, iluongo Yesu agola, onyalo goli oko e weche matek mag dala, onyalo pudhi oko nyaka kuong' mag mier, onyalo pudhi oko nyaka e siko mar dala, onyalo kedoni. Iluongo Yesu Ruodh Olweny, jal maratego, jal mara uma, maka dala gi chunji omalo ka wengegi olokore remo. Nitiere Nyasaye mar ono, en ema pok oloye. Gima osetamo Nyasachwa onge. Kata okinyi kawuono awacho niya, ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye, ka ng'ato ofwenyo kuom Yesu mowacho ni adiera ang'eyo Nyasaye maratego, jal manyalo kedo na en Nyasaye, abiro manyo ruodh kedo, Jehova nabiro kedo na. Nitiere Nyasaye manyalo kedo ni ma kata jochiende mag dala odagi. Nitiere ma Nyasaye manyalo kedo ni ma kata lagi chunyi oramo oramo ni onge gima ber minyalo neno. Nyaka iwandi kanyo gima ber minyalo neno onge, kata isombi gima ber minyalo neno onge, idong' kendi nyamasi. Nawacho chieng' moro chien ka nomera ka jochiende omako ng'ato kata jok monego chaye, jogo nyalo chaye achala malos kuome, to nitiere Nyasaye manyalo golo wich kuot, manyalo golo nyiera nyaka jara. Nitiere Nyasaye ma ka ng'ato ofwenyo, iluongo Nyasach polo, iluongo Nyasach warruok, jal maratego, jal mane oor. E onge ng'at machielo mosewali e piny ka. Muma wacho niya, e jodongo 24 nowalo Yesu Ruodh Muma, jodongo 24 nowalo Yesu Mesinga. Onge jal machielo ma ka ng'ato owalo, onge ng'at machielo ma kiwalo kata okinyi sani to iwalo Yesu Kristo. Kiwalo Yesu tiyudo gony, kiwalo Yesu tiyudo locha, kiwalo Yesu tiyudo locha nyaka e nyim wasigu, nyaka e nyim jochiende mag dala, nyaka e nyim jochiende mag deye mag kwere. Nitiere jochiende moko momako mine mokete jela, momako chwo mokete jela, ma kata gik mabeyo matimore ne ji gin gigo gineno anena gi mabor, gin gigo pok gineno, pok giyudo. Wan kod ji mang'eny ma jochiende oselawo, jochiende lawo gi adiera. Ka girango chien to gineno wasigu, ka girango mbele to gineno onge, onge kama ginyalo luwo. Wan kod Nyasaye manyalo loso yo kama yo onge. Wan kod Nyasaye manyalo payo ne ng'ato yo. Jehova noge malokeli TV ka nopayo yo nyim jo-Israel. Jo-Israel karango chien to gineno jasigu kalawogi kod farese koseting'o gig mach mondo otiek ngimagi, to ka girango mbele to gineno nam makwar, onge wang'a yo ma ginyalo luwo. Muma maler wacho niya, Nyasaye marategono ang'o kono Musa ni winjo Musa, ineno luth ma in godo, chwadie pi mondo yo opogore, mondo pi opogore diere, mondo jo-Israel okal loka. Wan kod Nyasaye manyalo loso yo e nyimi, kata kisewuotho isemanyo tije, tich pok iyudo nyako, tich pok iyudo dichuo, wan kod Nyasaye manyalo loso yo kama yo onge. Wan kod ji mang'eny manyo somo maber, kamoro amora ma gidhiye to gikono ni tich onge, kamoro amora modhiye to tich onge adiera, kamoro amora modhiye to tich onge. Wan kod Nyasaye manyalo loso yo, jal mane oloso yo chieng' cha e nyim jo-Israel alela, jal mane oloso yo chieng' cha e nyim jo-Israel, ka girango chien to gineno wasigu, ka girango mbele to gineno makwar, ang' giywak ne Nyasaye. Okinyi sani ng'at monego ywakne, ok onego ywag ni anyuola, ok onego ywag ni wuonu kod minu, jal monego ywagane, onego ywag ni Nyasach polo, jal manyalo loso ni yo kama yo onge, jal manyalo golo nyiera, jal manyalo golo achaye, kata ji ochayi, kata ji okwedi. Wan kod mon kod chwo ma nyaka dala nong'ulo, ma kata gik mabeyo mayudore e dala en gigo ok onyal yudo, kata wetene dhi maber, kata nyimine bende dhi maber, kata kamano en odong'o kende, odong'o kende nyamasi, oonge kod jal maderose, kata ng'at mademake lwete, oonge kod ng'ato. Korango mbele to onge, onge wang'a yo, korango chien to onge wang'a yo. Wan kod Nyasaye maratego, jal marahuma, jal manyalo loso yo kama yo onge. Noloso yo nyim jo-Israel ka wasigu nomakogi, wasigu nobiro mondo otiek ngimagi, ka gichopo e dho nam makwar, gange ywak ni Nyasaye mar polo. Jehova noloso yo e nyimgi. Wan bende kod okinyi sani awacho ni kod adiera ni ng'at moywak ni Nyasaye, ng'at moywak ni Nyasaye mar polo, ng'at moywak ni Nyasaye maratego, Jehova nyalo loso ni yo, kata bed ni osechayi, kata bed ni osejari, kata bed ni ji osekwedi, kata bed ni dalau ong'udhi, kata bed ni jogweng' ong'udhi, idong' kendi nyamasi, ionge kod jal machielo manyalo sudo buti machiegni. Wan kod Nyasach jomocha, wan kod Nyasach Nyasach jomodong', wan kod Nyasach jok mokwamo. Nitiere Nyasaye mar polo manyalo loso e nyimi kata ji okwedi. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo, apako Nyasaye mar uma. Onge jal machielo manyalo reso dhako, onge jal machielo manyalo reso dichuo, mak mana Nyasaye ma ibiro yalo e TV ka. En ema ka ng'ato chome tir, kichomo Nyasaye tir kod okinyi, miywak ne Nyasaye kuom wach matimoreni. Jo-Israel noywak ne Nyasaye e dho nam makwar giwacho adiera, ne adiera walawo, en ng'ano madoreswa? E kang' Nyasaye ogo dwonde piny, uloso kod jatichne Musa, ukono nya Musa niya, iwinjo jo-Israel-gi, konigi mondo gisudo mbala, nikech jowasigu ma gineno ok gibi chak gine kendo. An bende abiro mondo awachni niya, kiywak ne Nyasaye kod chunyi, mondo Nyasaye mondo oresi. Jehova kochako oresi kawuono, Jehova koresi sani, okinyi malose kodini, ka Jehova oresi, tineno wasigu mosesandi e higni mang'eny go, wasigu ok chak ine kendo, wasigu mosechando kothe mamani, ma kata gik mabeyo mineno e dala, gigo ok inyal neno dichuo. Jehova koresi kawuono ni, wasigu mosesandougo ok uchak unegi kendo. Jehova kogonyo ng'ato, Jehova gonyo ng'ano chutho. Jehova kochango ng'ato, Jehova chango ng'ano chutho. Obed tuo mar oguro, obed tuoche mag sikari, obed tuoche mag ukimwi, obed tuoche mag pressure. Jehova kochango ng'ato, to jalo chango chutho. Muma ler wacho niya, Nyasaye okono jo-Israel, ni kono jo-Israel, ni jo-Misri, magi neno tinendegi, ok gibi chak gine kendo. An bende abiro mondo awachni niya, ni kata isebedo matuo, ma kata idhi osiptal, to tuoni ok changi. Kata isewuotho kuom ajuoke, isewuotho kuom jolemo, onge dwoko. Ichalo dhako manobedo matuo kuom higni 12 ka remo chwer kuome. Muma ler wacho niya, odiechieng' mane owinjo uma mar Yesu mosinga ruodh lweny, Yesu ma ja-Galili, Jehova maratego, kane owinjo uma Yesu, nochopo kod ng'e ka ng'e Yesu. Muma ler wacho ni nong'ado e chunye, ne kamulo kata riek nangane, kawuono ni tabiro chango, ok odewre kata asetiyo kod mwandu. An bende abiro mondo awachni niya, ni kawuono ka Jehova okonyi, ka Jehova oreso ngimani, to obiro reso ngimane chutho, nyaka jok mosenyieri, jogo ok bi chak nyieri kendo. Awacho ni kod adiera, Nyasaye okono jo-Israel niya, niwinjo kod jo-Israel ni jo-Misri ma ginenogi ok gibi chak gine kendo. An bende awachoni niya, ni kiwalo Nyasaye, kiwalo Yesu Kristo ma ja-Nazareth, kata wasigu mosesandi, kata tuoche mosesandi, ma kata kiwuotho tionge kod kwe, in dhako ma kata kokedi chiemo to dichiema nade? Tineno wasigu kaka sando ngimani. In dichuo ma kata kokedi chiemo to dichiema nade? To wasigu sando kothi, ionge kod mor e ngimani, kama ibete to pi wang'igo kalakala. Awacho ni kod adiera niya, ni ka Nyasaye oresi kawuono, to wasigu mosesandi, jochiende mosesandi, kata jodala moseng'uli, ok gichak ging'uli kendo, nikech gibiro neno teko Nyasaye. Jehova biro ting'i malo. Muma ler wacho niya, Nyasaye okono Musa ni neno biro miyogi chir mondo gilawi kawuono, mondo jo Misri malawgi ong'e ni anie Nyasaye. An bende awachoni niya, wasiki onego ng'e Nyasaye, onego ging'e ni Nyasaye en Nyasaye, jal manyalo timo gik madongo mag ono mag polo. Wach masomo buk mar ariyo e buk mar Wuok 15, Musa ma jatich Nyasaye oparo wach Nyasaye. Muma ler wacho niya, Musa oloso ni wasikwa nowacho ni wanalawgi, wanajukgi, to kwasejukogi wanawuodh liganglawa ma wanatiekgi chutho. To Musa wacho niya, aya in Nyasaye, nikudho muya achiel kende ma wasikwa nolal nono, ma paka madongo noimo wasikwa nam. In e Nyasaye kende. An bende awacho niya, wasiki kata nyochwado lwetgi manyogi wacho niya ni wabiro lawi, wabiro juke, wabiro tieko ngimane, wabiro tieko ode, wabiro tieko kenyini. Nonegi fwenyi kuom Yesu, jal manyalo reso ngimani. Nitie gik ma wasigu nowacho emomiyo ngimani ok dhi maber. Nitie gik ma wasigu nowacho ka gichwado lwetgi ka gikalakgi ka wengegi nolokore remo. Ne giwacho niya ni odi kanyo kibinene mor, ibiro ywago ang'e nyaka kichieng'. Mo jowasigu nowacho ni kata kiloko ala ohandi no ok bi dhiyo maber. Muma maler wacho niya, wasikwa nowacho ni wanalawgi, wanajukgi, wanawuodh liganglawa, wanatiekgi. To Musa wacho niya, a Nyasaye, in ikudho muya achiel kende, to muya achiel mane ikudho nomiyo wasikwa nolal nono e nam mar ataro, wasikwa nonimo molal mero. A Jehova, in ng'at manade? Dwa pimi kod ng'a ya Nyasaye? An bende okinyi sani abiro wachoni niya, nitiere Nyasaye manyalo golo wasigu malawi kata gilawi matek manade, nyaka weche manyogi wacho. wacho wan kod Nyasaye manyalo kudho muya achiel kende e nyim jasiki mosechwado lwetegi moseramo ni gima ber ok inyalo neno. Wan kod Nyasaye polo, jalo maratego, jalo marahuma. Onge jalo maratego e piny ngima minyalo pim kod Nyasaye polo. Onge jalo maratego e piny ngima minyalo pim kod Yesu ma ja-Galili. Hosana jakundo mula, iluongo Yesu ma nyakwar Jesse. Amina ruodh muma, iluongo Yesu ma nyakwar Obedi. En kende ma en kod teko. Muma lero wacho niya, Musa owacho kende wuon, owacho ni adiera, wasikwa nowacho ni wanalawgi, wanajukgi, wanawuodho liganglawa ma wanatiekgi. Ang'o ma wasiki nowacho omiyo gisandi kamano? Ang'o ma wasiki nowacho ka giwuok mondo gilawi? Gima wasiki nowacho ok ber ne ngimani. Onego imanyie Nyasaye, jal manyalo goli lwet wasigu. Onego imanyie Nyasaye, jal manyalo pudhi oko. Iluongo Nyasach agola, jal manyalo goli oko. Iluongo Yesu agola, jal manyalo golo ng'ato e kwamo mar dala, jal manyalo golo ng'ato e dhier mar dala, jal manyalo golo ng'ato e siko mar mier, jal manyalo golo ng'ato nyaka e nyiera ma ji osenyierigo. Nitiere Yesu kende, en kende moromo. Akia gima wasiki nowacho, Jo-Israel wasigi noloso, wasigi noloso kapok ochako wuoth. Ne giwacho niya, wabiro lawo Jo-Israel to wabiro jukogi, to ka wasejukogi wabiro wuodho ligangla, wabiro tiekogi te mondo ging'e ni wan jo-Misri. Muma lero wacho niya, Nyasach polo owinjo kaka jo-Misri loso kadwa lawo jo-Israel, teka Nyasaye polono okudho muya achiel kende ma wasigu nodong' e nam chieng'no. An bende awacho ni kod adiera ni kawuono ni kod okinyi ka ng'ato ywak ne Nyasaye maratego marahuma, Nyasaye maduong' maranyalo, Nyasaye maduong' maratego, ka ng'ato ywak ne Nyasaye okinyi sani, Yesu nitie, jal manyalo pudhi oko. Yesu na nitie, jal manyalo timo ne ng'wono e nyim daleu kanyo. Nyasaye nyalo timo ni maber e nyim gweng'u kanyo. Nyasaye nyalo timo ni maber makata ji nyochai, maka girango ngimani to gineno kionge mbele, ionge kodi chien, idong' nyamasi. Ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye, kata wasigu nowacho ni wabiro lawe, kata odhi mabor e boma, kata odhi mabor kapango, wabiro tiko ngimane. Gima ber mubiro neno kuro onge. Nitiere Nyasaye manyalo wacho awacha achiel kende. Jehova onego los okinyi, Jehova onego wach gimoro e ngimani dhako, Jehova onego los gimoro e ngimani dichuo, nyako Nyasaye onego los e ngimani. Jowasigu moseramo, mochwado lwetgi, mowacho weche maricho ne ngimani no, nitiere Nyasaye manyalo loko weche ga afucha, nitiere Nyasaye manyalo loso yo kama yo onge. Onego alamie kod Nyasaye okinyi sani ma Jehova otimona ng'wononi. Onego alamie kod dhako moro mawinjo koseramo ni Nyasacha nyaka itimna, Ruodha nyaka ilosna yo e nyim jasika. Nyiero oseroma, aol kod nyiera, aol kod achayi, aol kod ajara. Nitiere Nyasaye manyalo golo ajara, manyalo golo nyiera. Iluongo Nyasache polo. Yiena mondo alam kodi Nyasaye maduong' moseidha. Awinjo teko mar ru polo oselor kuma sani mondo alamie koda ng'ato mondo ruodha ni otimne ng'wono. Nitiere Nyasaye ma jang'wono. Iwinjo ka in gi yie kod adiera, bende iseloso yie dhako, bende iseloso yie dichuo, nyako bende iseloso yie, nyathi matin bende iseloso yie. Onego alamie kodi Nyasache polo, jal manoloso yie nyim jo-Israel e lela ka wasikgi neno, jal manomuonyo jowasigu, jowasigu mar jo-Israel kaachiel kod gigi mag lweny. An bende awacho niya, kiyie kuom Nyasaye, kata wasigu biro kod gigo lweny, Jehova biro muonyogi okinyi, gibiro dong' e pap e lala, Jehova biro ng'amo lowo, biro muonyogi gi gigi mag lweny. Ibiro bedo thuolo, to ibiro bedo thuolo chutho. Yiena mondo alam kodi Nyasaye. Jehova maduong' mar nyalo, Nyasaye maduong' mar uma, Jehova maduong' ma pok olo, iluongi Nyasache muma, iluongi Nyasaye mar kedo. Erokamano wuodh muma, nikech oganda ni Nyasaye mane miyo thuolo mondo oranga TV ka. Jehova kawogi oketogi e lweti, lo lwenje manie nyimegi, migi loch e nyim wasigu, losnegi yo kama yo onge, itimnegi ng'wono rabudo ma ondo. In ema iromo nyakwar Obedi, itimnegi maber Nyasaye, nyingi mondo oyud duong' mosiko ma nyaka chieng', nikech in ema iromo kawuono kendo pela, iserie badi isetimonegi ng'wono, omiyo nyingi onego oyud duong' ma nyaka chieng' mana kuom yie e nying Yesu Kristo onego Ruodhwa. Amen. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova mondo oting'u malo. An maloso kodu ne iluonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit mikai. An wuod Bishop manosenindo, Bishop Odindo, Patrick Odindo ma wuod Ochuodho, ma wuod Aseme, kaachiel kod mamana Ellen Akeyo Manyaka Julu. Nyasaye mondo ogwedh mamana no ka en e piny Oseme. Jehova oting'e malo, dhako maratego, dhako ma jachir, mupuonjo nyithindo dongo koluoro Nyasaye. Nyaka Julu kinena to Nyasaye ogwedhi mang'eny. Nyasacha mondo otimni maber. O, an kama tiye atiyo kod ministry machielo miluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en ma ministry ma konyo mondo liete, konyo nyithi kiye. Osetimo gik madongo mang'eny o, e pinje mag Seme kaachiel kod pinje mamoko bende. Nyasaye mondo oting' ministry no malo. President mar Mana Dr. Maurice Odhiambo ma bende owadwa maduong'. Nyasaye ogwedhi owadwa, Jehova oting'i malo kuom tich mitimo ne oganda. Oh, director mar Mana Roger Saudi, Jehova ogwedhi, Jehova oting'ni maber. Kidwa tudori kod ministry ni e YouTube imanyo Missions of Mana, YouTube Missions of Mana, Facebook Mana Ministries International, Facebook Mana Ministries International, email en manaoffice@yahoo.com to namba gi mar simu en 0718 930 182 0718 930 182 an namba na mar simu en 0720 31 60 52 namba na mar simu en 0720 31 60 52 Airtel en 0788 43 91 18 0788 43 91 18 Nyasaye mondo oting'u malo Pastor Collins ma pastor wa mar Katwekera Kibera Jehova oting'i malo Simon nyathi Sisia oh, Eric Weke ma wuod Ajigo Nyasaye oting'i malo mano pastor wa ma Siranga ma kama kawuok ka e studio ka to kawuono achomo Kibera Siranga Nyasaye mondo ogwedhu kwarado kanyo chon mondo Nyasaye otim gik mabeyo. Ezekiel ma nyathi Omuga mano jatich Nyasaye kanie piny ahero Jehova oting'i malo Nyasach, Nyasach polo otimni maber kiyalo wach Nyasaye kanyo. Jehova otimni ng'wono Ezekiel ma nyathi Omuga jatich Nyasaye mosiepna Ruoth oting'i maber. Erokamano nyaka Jumapil machielo wanarom ka. Shalom. Amen. Wetena.